ingeni wanyadi ngene na chaef cha lakini kuwa donjo to wabro bedo kanyo mondo wang'ene ka kenti openje ni to in history mari nyaka ni bedi over 40 years kene serikal nyiso one ticket one stamp moro mogoye ticket mari minyalo wacho ni an kana antie gini no donjo ndalo no kaka an sani gipenja ni to an masebedo mjumbe ni ang'o mi inyalo timo ya ni an I've started a digital bursary just to mention a few mabende kani ng'iyo kata auditor's report my last time constituency has been cited as one of the ones that is most transformative kendo most transparent in the issuance of bursary anyalo wacho ni mano na chako kendo other constituencies mobiro gi osebiro benchmark kara South Mogirango wamiyo kuonde moko kamano anyalo wacho kanyo openje ni to in manyichi bedo ang'o ma otimore onge gimo nyalo wacho so okwanyo wach ni kech qualification to kata ni qualify for bedo president but experience at that level kara ni na biro lendo donge en gimi somo kacha akene gimi somo kamoro kacha tingeni samoro experience no poka bedo god koro ginyalo mana chako kama kata wan oda bedo president lakini wang'eyo ni step by step wasudo kwa debe bako mar dwaro bedo president be gimo no rodhi sani ODM dwaro lemo mage kusumano mbaka mapoko go sani nje go mbaka gi Rigathi Gachagua tembe no wacho ni umbe odwaro mana lemo kaka embe no dwaro lemo sani wacho ni dwaro nus mar dhia ntie pogrok ingeni Rigathi Gachagua kane wuoyo about shares tingeni no wuoyo tok kage saloso serikal mana gisetimo appointment ten kuro no wuoyo shares ni serikal ingeni kombe sama ji pok odhi to ji nyalo pogo lemo ni wabro mi finance wabro mi water wabro mi mago unyalo pogo kaka political parties donge kech kure udho utime kacha to kuse donjo office to kuro nyaka utine Kenya context mane Rigathi Gachagua ne wuoye ne giseloso serikal ne giseyiero ministers ne giseyiero jogo te to context mane wuoye en nia ni koro sami timo maendeleo to koro joma nyogo kura onengo yud maendeleo to jok moko kikiyudi mane context mane shares mane Rigathi wacho to mano wacho nia kata ODM sani kodhi mo wacho ni miwakomni kagi sedonje telo to ginyalo wacho nango ni nikech wan ma wan gi treasury kata wan gi ministers aberio mag stima koro wan monego wayud stima to jok moko ka kik yud stima when the government is formed government resources to kuri pogo ne ji marom lemo to kuri nyalo pogo ne ng'ane ne wan godo ng'ane ne wan go to ng'ama bo pogne no ok miya ni nikech political party manotere that is just a first step to the moment mu chamo moma to koro en a national leader otia cross ineno kata kaka sani ji ma complain ni chal development mang'eny timore Nyanza kipenjo gini to nyisa gimoro achiel matimore Nyanza ma ok timore Nyeri ata nyalo nyisi gima timore Nyeri ma ok timore Nyanza the number of kilometers mag lam migoyo in Mount Kenya ng'eny makiriwo gi Nyanza combined kipenjo gini tango mitimo kone mok tim kuru kocha to ano ng'ano ng'eny kone ero ng'ano timo gi SGR moka kaendi madhi nyaka kocha ok en mar joluo yeah kech ja Mombasa kata jamo konge Mau Summit Rironi mi dwagercha in gineno ni mano barabara madhi kocha wigi wil ni kata biashara kagimbe gitimo kagigolo products from this other side kagidwa uso to kuro buro chopo kocha mayot nyalo chopo ne joka maber omiyo shares kombe nyalo winjore e coalition omi deputy president omi prime CS omi kama to the moment museloso serikal gino rumo gi kanyo koro development nikech jite janyakach golo usuru Uriri golo usuru Nyeri golo usuru kuro nyaka tim equity tapani mane gima president Ruto timo sani kuro ntiere jok manyocho ngi chalo ot madoho nitie to kuro miyo moro nyocho ngiyo gi nyithinde kawuon dalo biro to chiemo te donjo ot achiel wuon dalo biro to donjo ot achiel kato chieng' moro kuro wuon dalo wacho ni ai ute moko gi bamba ntiere go
koro biro to kawo keto ngana ariyo koro joka ywak ni ngana abiriyo gi noni gubede ot ka ma wane mwa decide kuponi wamiyo joka to kuponi kata nchono ni nyaka gichiem to gibiro karwa ka watedo to wapogo negi matis. So that is the problem mantiere, but this is the only way, and that is why one of the support this government.